Komachielo duol motelo ne yiero kod yango kiewo pacho ka IEBC oyiero e yor kojolo Moses Ledama Sunkuli kaka jatatije kendo jagoro mar duolno kuom thuolo mar dweche 6. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, Sunkuli okaw lemono kuom Marjan Hussein Marjan ka e kinde motelo yande omako lemo mar director matayo chenro mag yiero e duol mar IEBC. Ndalo ariyo bang' jatatije machon mar duol matayo yiero pacho ka Marjan Hussein Marjan gweyo tao ka wuok e lemo mare, commissioners mag duolno ka okang' mar uya mar dino fuok ma oweyo. E lemono, Moses Ledama Sunkuli mayande tiyo e duolno kaka director matayo chenro mag yiero ema koro dhi mako lemo mar jatatije yor kojolo kuom thuolo mar dweche 6 nyaka chop duolno ta chenro mar keto ng'ato e lemono e yo mongirore. Motelo e twak mare mar tich adek jumani, jakom IEBC Rasta Sethekon nyo yango ni gin gi dwaro mar dino fuok e lemo duto maninono kapok ochopo giko higani. Moses Ledama Sunkuli koro mako thuolo mar jatatije ka duol mar IEBC, kom manenore mani kod liet mapek bang' jotelo mamoko mane gin jotatije duolno bende yande owuok kapok thuolo magi orumo. Jotatije mayande osewuok e lemono ka thuolo magi pok orumo oriwo koda ka James Oswago kod Ezra Chiloba. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.